school dhi mbele. Erokamano ahinya. Yes. Mano Esbon Otieno jalup jagoro mano mar NAT olero yo makare. En bende kako nene e chenro mopogore opogore ka sani wayud wach mogik kowuok kuom japuonja Zablon Awange. Wach mari mogik kotenore kod weche gi duto nyaka loro mar school no mano mar East End Junior Academy mabene osebedo thuolo mar higni 30 sani koro gibano piende kendo giwacho ni giloro for good, giloro chuth. Erokamano Clefas, weche to ng'eny, seche to tin. Lakini wan kaka jo union wabro medo kedo ni jopuonj to wabro kedo ni mondo wach masomo otimre maber. Ok wabi kedo jopuonj kende to wabro kedo nyithi school keta gi parents. Sani ok onego bed ni skunde iloro, sani onego bed ni kendo igero skunde mang'eny. Lakini skunde mag ni private giwegi ke seche moko giseng'iyo nikech gineno ni apart from somo kende nitie ohala magitimo en business to ohala kobedo closed nitie reason kata gimomiyo lore. Remember ndalo korona skunde moko be niloro kaniloko gi kata od gwen kata otende nikech ndalo korona no skunde nolor koro ne ok ging'eyo ni biro yaw karang'o. Koro skunde ma private nwaneno ka skunde moko nolos gi classes oketo od gwen make grade kata moko be nolok lodgings. To kata Kisumu kae school moro ne nitie maniluongo ni highway sa yo Kibuye kikadho to sani Kisumu Heart Center. Koro nitie reason ma schools inyalo lor ma private. Mokwongo en ni director oseneno ka school no ok los ohala maber. O kata mathieth kata hospital nyalo bedo ma private ka gineno kok giloso ohala ibodo ka daktar loko. But wan kaka jo union kaka jok mochung'e wach somo wadgombo mondo sirikal omed skunde mang'eny ke jopiny be omigi thuolo mar timo ohala gi skunde so long as gitimo gimiluongo ni quality education somo maber. Koro ka Kenya National Examination Council to wadwaro gi penjo tim maber. Pesa kaka jatend migao migosi Michogu nosewacho ochul pesa on time. Ok onego bed ni jomiluongo ni monitoring of exams magi jok michulo kata kapok odhi timo penj. To jok modong' te to nyaka riti gi dweche 6 kata dweche 7 eka chul. Wadwaro kaka ichulo monitors mek exams eka kochul supervisors gi invigilators gi examiners. Erokamano ahinya japuonj Zablon Awange. Sa osekadho dakika 32 nyaka sama nomedna kanyo dakika 2 ewiye koro asetieko. Agoni erokamano ahinya. Mano moro ka wapuonjore kendo wayudo ng'eyo gigo duto mosebedo kata katimore gwenge mopogore opogore. Ayo maber ne jopuonjre duto kaachiel koda ka jogi japuonj Zablon Awange matimo penjo mar KCP